Jodak Masori kamoting'o rowere, jonyuol kode kaachiel gi kwere noyudo fuong'ruok bang' tend migao mar arita kotelnegi gi jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo chwalonegi kepo mag opande. Riwruok mar Kenya Youth Transition Initiative komakore kod migao mar arita nokelo yot ne jodak makono ma osebedo kakale pek mar yudo opande. Maheo ji 300 nondikore mar yudo opande ka ruoth ma gweng'no bende notiyo gi thuolono mar kelo ne rowere manosendikore ne opande to pok nokawo opandegi. Jogo manoyudo opandego bende nomi thuolo mar ndikore kaka jogo ombulu, chenro manotaa gi jokanyo mag duol matimo yiero e pacho ka IEBC. Chenro makama ogo tach e gwenge ma Kaluo mar kelo yot e yudo opande kaachiel gi ndikruok kaka jogo ombulu e kinde ma IEBC dhi nyime gi ndiko jogo ombulu manyien e pacho ka. Achieng Judith bende Yasori. Achieng Judith mebana wasori ka. Ena ka chief osedonjo koro joma Central Karungu. An kaka jayuth amor nikech nyaka natiek penj pok na ayudo thuolo mar kawo ID kaluwore gi pesa manikawo to kawuono odiochieng' ma kawuono ni Dr. Raymond Omolo kele sori kendo an achiel kuom jogo makawe nono. Amor gi Dr. Raymond Omolo kuom konyo yudhe ni mar ni onge kipande to mano winjo matek. Samora nyagombo tich ta onge tich because of kipande. Kora gombo kwayo yudhe te mae Migori County kata ma Nyatike sub county owuok oko mondo kaw kipande. Kionge kipande to nitie services mag sirikal mok inyal yudo. Kendo kaka project manyota mane youth register. Kionge kipande ok ninyal register. So jok manie along the elections, the opportunities mang'eny mabayo gi nikech koso kipande. Akwayo gi mondo giwuok oko gikaw kipande kaso bang' kipande gi register kaka jogo